kendo machiegni kosa wach ni the 6th. Erokamano. Ichiew nade? Achiew makare. Asembo wacho nade? Asembo piny maber kabisa. Yes. Ka thuolo ni mose oganda okinyi ma kawuono e hawi mar higa manyien. Amoso nyikwara mogi ajwang' no yawre uru kendo amor kabisa mar mondo abika mondo watwagi kwa wacho weche mag siasa to kendo weche mag dongruok kalure gi gik matimre Kenya sani. E gik matimre Kenya ka mokwongo mantiere kar kae. Yes. Iwacho ni idhi chung' kilaro kom mar tend piny Kenya. Yes. Paro ni wuok kanye? Ichung' nang'o? Paro ni owuok nikech adwa golo jo Kenya dhier manyaka nene magisike. Yeah? Kenya ka wasebedo gi ukombozi ariyo. Ukombozi mokwongo nogolowa e lwetewa beberu mwayudo independence. Ukombozi mar ariyo en mugolowa e single party dictatorship mwabet gi multi party. Adwa telo ni ukombozi mar adek mar Kenya ma en golo jo Kenya e dhier gimiluongo ni economic emancipation. Nikech Kenya ka iyudo ni tabu ma wan go sani, iyudo ni mwandu ma Kenya ni e lwet ji mathin. Mwandu ma Kenya ng'enyne ni e lwet ji 125. Jo Kenya mang'eny gi ma milion 50 ka ni piny kucha ka chandre. Adwa ni mondo agol mwandu e lwet joma thin mondo ater mwandu e lwet joma ng'eny nikech mwandu en mar jopiny, ok en mar jotelo. Agolo mwandu e lwet joma telo, joma thin 125 ka ater mwandu e lwet ji milion 50. Ma biro mana timre kwa kao pesa mwatero piny kuma jo piny time ohala, kuma jopur nitie, kuma joma timo ohala mar rech nitie, kuma kijende nitie, kuma joma mine nitie katimo ang'owa katimo ohala. Ok ka pesa ni maloku e lwet joma thin. En ang'o motimore gigi duto ne gin lek man jatend piny Kenya William Ruto ntiere godo buo bottom up Yes. Economic Transformation Agenda Yes. kama ne ntiere ka wacho ni better. Yes. En ang'o duogo